Kamirange budget ni kama osewinjo kanyo kama Stephen Osedo bende ochope. En budget madhi bedo kae kod medruok mano mar 75% kirango kod higa hik omenda masani rumo ka irange kar ka giko mar dweni mar auchiel. Ng'ama duong' mantiere kar ka madhi yudo lemo maduong' mar budget ni yango e medruok ma kamae yangore ka ni en od bura kata parliament mano ma pacho kae. Ka komiti ni oseyango ka nitie medruok mar 12.95% mano e budget madhi ne od bura ma pacho ka. En paro mane ma dipo ni nitiere e kinde ma budget ni ichwalo kendo imede kama chalo kama to jopiny pod kale midhiero mano ma kaka ginyalo chulo osuru kata kaka ginyalo yudo chenro mopogore opogore kar ka iwacho ni austerity measures kane wantie gi gazet ka winjo kanyo kaka pod imedo mana duso od jalup jatend piny Kenya kinde ka ne en Gachagua sani en Kindiki. Erokamano Cleophas. To kaluwre gi kaka Obendo osewacho, nitie gima iluongo ni public participation monego bed ni jood bura kawo motegno kabisa mondo mi gidhi ir jopiny giwinj gima jopiny wacho nikech budget ni en mar jopiny ok en mar od bura kende. To an kodi gadier kaluwore gi kaka wasenene gimedo pesa jood bura osemedo atamalo 2. 12 no. 12 yeah. King'iyo malong'o ibiro neno ni pesa gi dhi e osara margi yeah. To kendo king'iyo machielo ma bende okawo pesano mang'eny en kar loso ot mar deputy. An kaka ng'ama olony e weche mag uchumi awacho an a CPA CPA ageno ni jopiny ng'eyo accountants. Kang'iyo malong'o kendo kanyalo nyiso sirkal ni ok en gima ber nikech ok gi prioritize kanyalo tiyo gi wachno ok ging'i kama pesa ni onego dhiye makonyo japiny kaka achiel kuomgi e wach sikul wach thieth to kaluwore gi mano koro anyalo wacho ni ok en gima ber mondo mi jood bura med pesa korka korgi at the expense kata ka gisiro gisiko weche mamoko kaka mag somo monego bed ni Medruok ma kamagi nyalo nene nade Julia en margi gin giwegi koso en gimoro genuine need kata dwaro moro ma ochuno manyalo miyo gima kama otimre medruok mag budget ahinya mano mar od bura. King'iyo maber onge genuine need kanyo nikech ka en kaka loso ot renovation kwa nyalo wacho onge gima genuine ahinya manyalo miyo jogi med pesa mondo renovation odhi.